ing'eyo ni piny Kenya ne achiel kuom pinje kata kamano nitiere kido moro kata pattern moro ma wanyalo wacho ni en systematic kaka Nyawdo osewacho ma bendo ng'isi kanyo ni ka samoro rao nie pi kata opuk nie pi to wuok oko to ng'isi ni nyang' tuo. Dagi wachno nyalo bedo matek ahinya nikech joka ng'ata achiel ma kama gidaki en kamoro achiel kende nyakoro Mwajwang'. Magi te timore Kenya ka piny gima bende osebedo ka golo weche riwruok mano mar EU kokalo kuom jombetre mag nyocha osegolo ote margi riwruoge mag piny ma ok mag piny owacho machalo IMLU gini kanyakla kod mamoko bende osebedo ka golo ywak ewi wach man dhicho mar piny Kenya ni ma ok en mokwongo nyakora Mwajwang' to gin gi weche ma bende wabro dhi nyime kod temo ng'iene na oboke moro pacho ka nigi penjo ka ni to dibed ni kweth moro mar obila ma tek mamako jo Kenya ochako sieko. En penjo nikech kit gik moko ma osebedo katimore. Ma en gima jo Kenya bro dhi nyime kod goyo mbaka matut ahinya. Arita mari en gima duong' ahinya. Ma bende kela e penjo to bilion 15 mane sirkal mokalo cha notiyo go e weche maketo CCTV Nairobi ka bende tiyo. Joma dongo ok obidonjo wachno sani abmiya jopiny penjo. Uhuru Kenyatta noketo 15 billion mar security surveillance wanyaga gi control room ma ing'iyo kaka weche mag njore timore city ma Nairobi ka to kata kamano Uhuru Kenyatta timo ade kende mowacho ni security starts with you. Yes. My Kenya. Anyway. Okay. Mano ne project gi. Erokamano.